Japuonjre ma jahigni 12 noyue kod oula Kayole buore Nairobi seche manodok dala bang' skul. Japuonjre no ma grade 5 e skund primar ma Komarok ne pii oting'o chieng' tich ariyo bang' koth mapek nochue. Japuonjre no nyaka sani pok oyudi kendo kaluwore gi weche joneno nitie bugo moro manowe kod jogedo manokelo kier mare. Jodak makanyo kwa sirikand kaunti ma Nairobi mondo mi okonye manyo japuonjre no kendo okony e dino bugo ma iweyo bang' gedo. Vile nilikuwa natoka shule njoo kulikuwa kunanyesha hapo kwa bridge, maji huwa zinajaa. Sasa alikuwa amesimama hapo kando. Sasa ile kulikuwa kunapiga light, ni kulingana na mtoto wenye walikuwa na yeye. Kama mtoto alistuka akaslide akaingia kwa mtaro. So kuingia kwa mtaro, hiyo mtaro ilikuwa na maji. Sasa hiyo maji kuna ingine ya sewage venye walipomoa hapo inakuja yote side moja. So hiyo ilikuwa kwa mtaro ikamsukuma akaenda akaingia kwa ile main hiyo sewage, hiyo line kubwa ya sewage. Sasa hiyo maji ndio ilimbeba. Sasa hakukuwa na mtu wa kumtoa karibu. Nika kijana kadogo kalikimbia kumtoa akashindwa. Sasa mpaka saa hii hatujampata. Kini school, nyathika kani school, okwani bene nyathi high school bangi makamanero ka udhiya mokedo ade ka tuketo japuonyi ka nyathi keto kando nyaka sama anko thurum kata gimorum kata to bango kore ko iwe ozo bango odhilala. Jo nyithindo kapuri koth chue kudhiambo manyi nyithindo moko kama gonyo dhiboro nonga jali nikech wach marango wach mar nyithindo ovyo. Onego bedni sakaja kuchocho to biro to ng'iyo kaka kae ndi chalo to loso mondo koni kata koni mondo loso bed maber. Mano kata ka nyathi kalo kata kokiero konya gore piny. Kata kogore piny to nyalo chung' mochop kama no dhiye. Molo ni okier to inigo inyisi ni nyathi osedhi nyaka kuma ikia kama nyathi ntiere. Idwa manyo moke na kama mano koro ma nyathi okikata nyathi ni kanye.